penjore ndeke mag mitumba ndeke mitumba nyalo bedo ni ndeke mag mitumba ibiro pacho ka Victor achiel koro walokore chiro mar biwo gik moko makoro gik ma oseringo kuonde mamoko ikelo nikech Victor nitiere information ma wacho ni ndeke manyicha ne obiro gi machiel kuom gi nyo jatend piny no jatend piny but CDF olwar godo ni nye gibiro 2018 to kane gin aboro tiwacho ni kuom ndeke go thothgi oselwar machalo gima koro dong' mana adek kende giwacho ni 2018 higa mokalo nitiere ndege mane olwar higa mokalo iwacho ni 2020 nitiere ndege mane olwar ok 2020 but 2019 2019 nitiere ndege mane olwar Boni Forest kocha haya kende chaki wacho ni Chemolingot Baringo kocha bende nitiere ndege mane olware 2023 kata mana higa mokalo ma 2023 no bende nitiere ndege mane olwar koro magi gin gik manyaka wapenjre to jotendwa arita margi chalo nade mar ariyo Murkomen bende en jatend migawo mochung'ne weche mag ndara aparo ni kama odonjie maber gi wuoth mangima kama odonjie maber en ka samoro ne en ndege kaka manyocha ni neno olwar Wilson mane opodho Wilson kacha omoni picha makech kacha koro nitiere bo civil aviation authority gi weche mamoko mag ndara gi to kama gini nitiere to koro Murkomen kama koro gike ma CDF nyaka koro wawach ni awacha nikech ka Murkomen ema koro chugo commission ni to nyiso ni commission no kende okomie pek okomie pek ma en commission monego chugo gi jatend piny owuon ka nyiso osumba maduong' mar jolweny nikech ng'iyo ni ka koro gike weche mag arita to mai ne en ng'at ma ni machiegni ahinya gi jatend piny ma gimomule en gimomulo jatend piny kata king'iyo lit mane jatend piny ni godo cha kora paro ni mondo mi jo Kenya ne kaw gini serious kata gi pek monego beni kawe godo jatend piny owuon ema ne chugo commission ni to bende king'iyo nyinge maken kwanogo bende ineno rang'iny mag captain kanyo ka ng'eny to king'iyo rang'iny mag jotend piny mag jotend jolweny gi kech malo ilo kantiere general kaitino kantiere lieutenant general tibiro kanyo mibi nyaki gigie e rang'iny king'iyo captain to en mana gimoro namba 3 piny ka kia kanyo tibire meja general tibiro kiidho kamano king'iyo captain gimoket mang'eny gi magi gin jok mantiere rang'iny mapiny masa moro ponono ni lwet dhano ne nie gino wan ok wang'eyo nyalo bedo negi matek mondo gisamon bosses mag-gi ka gidwa luongo jok man malo nikech jogi bende mochung' kaka giidho malo koro kidwa siemo ng'ama duong' ni malo kucho kata idwa luonge kidwa siemo jodongo ing'eyo ni nitiere kata jodongo ng'ama boss kata ki nitiere idwa kwere gimoro to ok ikwere tir nitiere kaka ibadho ni jatelo gina na koti nini to kawuono no kabeto dwa bedo marabura ok iwach ni koti olil kawuono dwa bedo rabura matin ok ichome tir omiyo mae king'iyo to nyisi ni jatend piny owuon William Ruto nonego beni chuogo commission machalo kamae kae to gichamo muma e yo mowinjore nikech teko mimiyogi romo gi teko mar High Court ni godo king'iyo commission mamoko tiende ni gin gi ratiro mar luongo ng'ata pachoka masa moro opogore mana gi jatend piny kende nikech ka gin gi teko mar High Court to wacho ni jatend piny ok nyal luongi kapod nie telo ng'at mora pachoka ginyalo luongo koro mae ne nyisi ni ng'at ma onego beni winjore gi telo makamae nikech wan ok wan e lweny to bende kaka jofwambo ken wacho ga nyaka wasuo tumwa koni kod kocha mondo wang'we manitiere makata ka chiendi kanyo inyalo mana pok wasuo to umwa mo ng'eni to lewni ka chiendi kanyo ing'aw ganade koro Victor kapok atiko mano en onego bed ni rang'iny mar kata mana retired general
rang'iny kata mana CDF mose retire masa moro ni gilony mose bilo kom CDF ni kada mana jatend Kenya Air Force moro mano osedhi retire mano osedhi retire mong'eyo kaka peace no nitiere nikech ing'eyo kata mana e fwambo ka ok inyal bedo e jikon kata ok inyal bedo jatend Ramogi kaka koro in kapod ok idhi e field ming'eyo challenges ma reporters ni godo e field kocha kise e field kocha ma kata ka reporter odeko kata ka nyola mheshimiwa moro mondo da dhoge to ok omiye wach to kelo ni report ni to in iwuon gi experience ma in godo ing'eyo kaka gik moko timore e field koro aparo ni jatend piny owuon no onego bed ni take charge koro kaluwore gi wisdom mare kata gi jok ma miye advice wan to koro ok wang'eyo samoro nyo gineno ni gini oromo mana gi kamokete e simba mwalo kanyo. Erokamano. Mane momiyo waluonge ni kaka wanene nyakwara Ramogi Ajwang', in kaka ja Kenya inene nade? Go med uru mana gomba